Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya! Aduoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi kuom miyowa thuolo mondo mi wapare wachne kendo wapore wachne seche machalo kamagi. O Nyasach kwe, o Nyasach ng'wono, o Nyasaye majaber, o Nyasaye mangima, o Nyasaye mantie ndalo duto te kendo ohero jogene. Adwaro ni mondo walame Nyasaye kapok wachako wachne. Kul wang'i kamoro amora intie mondo mi walam Nyasaye. Jehova erokamano seche machalo kamagi. Duong' kod pak odog ne polo malo nikech Nyasaye mangima, i Nyasaye matimo honni, i Nyasaye maber, i Nyasaye ma jakinda, i Nyasaye ma jagweth. Seche machalo kamagi isemiwa thuolo Jehova. Wantie e nyimi mondo wapak nyingni maler kendo mondo mi wapor wachni nikech wachni en ngima, wachni en okelo kwe, wachni kelo chang, wachni kelo gweth. Waduokoni erokamano. Duong' kod pak odog ne polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa wuoyo kawuono e buk mar Johana. Johana ne en achiel kuom jopuonjre mag Yesu Kristo, to ne giwuotho gi Yesu kuom higni 3. Honni mane Yesu timo te ne timore ka Johana neno. Omiyo Johana nokawo thuolo mondo mi ondiki gik mane oneno katimore, mondo mi ji ong'e kaka Yesu ne en diere mane nitie otiyo tichne e piny ka. Mawuoyo kuom ng'ato moro miluongo ni Lazaro. Lazaro Muma wacho ni en osiep Yesu. Lazaro ne gi nyiminene 2, to nyiminenegi bende ne jopuonjre Yesu, kendo ne gihero Yesu sana. To Muma wacho ni Lazaro nobedo matuo, kaeto Lazaro odhi motho. To Muma wacho ni nyimine Lazaro nonyis oro ne Yesu wach mokone ni osiepni tuo, bi mondo ilemne. Abiro wasomie kwachako e wang'e 1, Yohana 11. Ne nitie ng'ato moro mane tuo, nyinge Lazaro ma ja Bethania. Jadalagi Mariam gi Maritha nyamin mare. En e Mariam no manowiro Ruoth gi mo mang'we ng'ar, kendo manoyweyo tiende gi yie wiye. Ema omin mare Lazaro ne tuo. Eka nyiminene nooro ni Yesu wach ka giwacho niya, Ruoth, jal mihero tuo. To Yesu kowinjo nowacho ni tuoni ok en mar tho, to obet mondo Nyasaye oyud duong', mondo Wuod Nyasaye oyud duong' kuom wachne. Yesu nohero Maritha gi nyamin mare gi Lazaro. Kane owinjo ni otuo, pod nobet kama ne entie ndalo 2. Eka bang' mano nowacho ni jopuonjrene niya, wadhiuru piny Judea kendo. Jopuonjrene nowachone ni, Rabi, Jo-Yahudi ne dwaro chieli gi kite, to idhi kuno kendo? Yesu nodwoko niya, ok nitie seche 12 e odiechieng' ngima koso? Ka ng'ato wuotho godiechieng', ok ochwanyre nikech oneno ler mar pinyni. To ka ng'ato wuotho gotieno, ochwanyore nikech ler onge ne. Nowacho wechegi mondo bang'e nokonegi, kendo bang'e nokonegi niya, osiepwa Lazaro nindo, to an adhi mondo achiewe. Haleluya. Duong' odog ne Nyasaye e polo malo. Muma wacho ni Lazaro ne en osiep Yesu. Lazaro ne entie kod nyiminene 2, Mariam kod Maritha. Lazaro ne en ja Bethania. Lazaro Muma wacho ni ka Yesu nowinjo ni Lazaro tuo, to Yesu ong'eyo malong'o sechego ni tuoni ok en mar tho. Tuoni en mar miyo Nyasaye duong'. Muma wacho ni Yesu ka noseorne wach ni Lazaro tuo, to kama ne entie cha otiek ndalo moko ariyo kendo. Bang'e kar mondo mi odhi Bethania, odhi olem Lazaro. To koro jopuonjre ni kare koro wuoguru ka kendo chak wadog e Judea kendo. Nikech Yesu nong'eyo ni tho to Lazaro dhi tho. Muma wacho ni odhi kucho bang' ndalo ang'wen. To dhi mana ka Lazaro osetho moseiki. To Yesu wuon owacho kane owinjo ni Lazaro tuo ni tuoni ok en mar tho. Lazaro notho. To Yesu pod odhi kata kotho. Nikech nosewacho ni tuono ok en mar tho. To Lazaro osetho moseiki. Yesu koni adhi. Kendo sama nothoe, moike, Yesu nong'eyo. Mokone jopuonjrene ni osiepwa Lazaro osenindo. Otieno ong'eyo Lazaro osedhi. Osiepwa Lazaro osenindo. To adwa ni mondo wadhi. Adhi chiewe. Dong' kod pak odong' Yesu polo malo. Yesu nong'eyo maber ni Lazaro osetho. To nowacho kapok Lazaro otho ni tuoni ok en mar tho. En mondo mi Nyasaye duong'. To mondo mi bende wuod Nyasaye bende mondo mi oyud duong'. Kit ngima dhano nitie gik moko manyalo mako dhano matek. Ma kama ochopo, ochopo matek ma ng'ato nyalo neno mudho e kit ngimane. Monyalo neno ni kama achopeni onge dok chien. Kata ne in gi geno mathoth mokalo, to genogo dhi mamukre te madong' nono. Nikech gik matimore e kit ngimani, gik moko mane kit ngimani mamukore kendo malor piny. Maritha gi nyamin mare noneno gigi ka Yesu ne ok ochopo. To ne ok gidewo kendo heragi kuom Yesu ne ok odok chien. Kata wadgi notho kamano ma giko. Muma wacho Yesu nowinjo osiepne tuo. Inyalo bedo matuo kama intieno. Iparo ni tuono en tuo mar tho. Inyalo bedo ni nitie kod weche mathoth momaki, moluori e kit ngimani. Iparo ni onge kaka inyalo wuok e wechego. Tadwa koni kawuono ibed kod yie. Ni moko nitie matimore e kit ngima dhano mondo mi Nyasaye duong'. Ok otimre e kit ngima dhano mondo mi onegi kendo otiek dhano. To timore mondo mi Nyasaye owuon me polo malo oyud duong'. Nikech Yesu nowacho maber ni ma ok en mar tho. Adwa lando ni kawuono ma intie no ok en mar tho. Ok obi hinyi. Yie kuom Yesu Nyasaye. Nyiso jopuonjre maler ni wadhi Bethania kawuono kendo wadhi chiewo osiepwa Lazaro nikech onindo. Ng'ama okwe manindo ok otho. Mwache notho moike. Lazaro nokotho. Mko Lazaro notho. Lazaro nokotho. Lazaro ne ngima. Polo malo neno Lazaro ka ngima. E piny ka Lazaro neno kotho moiki. Te polo Lazaro ngima. Gik mothagi go kipa ni gik manyalo tieki. Polo nitie maneno gima timore. Nyalo goli e gigo te. Gineno ka in kare, ineno kirumo. Mocho Yesu nobiro gi jopuonjrene. To ka Maritha gi Mariam nyamin gi nonene, to wacho ni japuonj magi ywak, japuonj sani koro odung' oseike to dibedie dibedie Ero koni gik mathayo ka Yesu nitie to ok gibi thagi kendo. Gimineno ka tekno ka Yesu nitie to ok obi bedo matek kendo. Gikone ka dinibedie japuonj owadwa Lazaro dine ok otho. Yesu konegi ni ooyo onindo. Bende ing'e ni nitie gik manyalo nindo mana e kit ngimani iparo ni githo to ok githo, gibiro na chier kiyie kuom Yesu. Gik mang'eny mantie e kit ngima dhano biro mana chier sama Yesu odonjo e kit ngimani. Yesu kane odonjo Bethania noyudo ka ji ywak. Kendo ji ne ywak kabisa. Lazaro otho. Kendo koro dum. Yesu nogol okok kowacho ni kawuono ni kawuono ni koro Nyasaye ni isewinja ndalo duto te. Duong' kod pak ne Jehova polo malo. Muma wacho Mateo 17 ka Yesu nochopo, noyudo ka koro osetieko ndalo ang'wen ei liel. To Bethania ne chiegni gi Jerusalem, ma dibed kar mail 2 kende. Winjie wachno. Yesu dine owuoth, owuok mana chieng' mane onyise ni Lazaro tuo cha, mail 2 kende to owuotho ochopo Bethania. Muma wacho ni nobet ndalo 4 kapok odhi. Nikech ne nitie hono mane Nyasaye dhi timo kacha. Mane ok Yesu ne ok dwar mondo odhi, mondo ochange tuo atuoya. Yesu ne dhi mondo mi ochier Lazaro. Yesu biro mondo mi ochier gik moko mosetho e kit ngimane duto te, mabed mangima kendo chak tich. Winj kaka nowacho. Kendo jo-Yahudi mang'eny nobiro ir Maritha gi Mariam mondo giduog chunygi nikech omin-gi. Eka Maritha kane owinjo ni Yesu biro, nodhi romone. Mariam nobet e ot. Maritha nowacho ne Yesu niya, Ruoth, ka de andi in ka, ominwa dine ok otho. Yesu dine bedie ka, ominwa dine ok otho. Be ing'eyo ni kit ngimani ka Yesu nitie, gik mineno ok nyal timre e kit ngimani. Kobiro to obiro e yor tem, to Muma wacho ni onge tem ma en olowa, ma Nyasaye ok bi miyowa yo mwaloyego. Obiro biro e yor tem, to ok obi biro e yo matieki. Nikech tem to dhano loyo. Tem to waloyo e nying Yesu. Nitie bedie, owadwa dine ok otho. Mano yie maduong' mane gin kuom Yesu. Nikech Yesu dine bedie seche ka, Lazaro ne dhi bedo mangima. To ne gikia ni kar Lazaro nitie. Lazaro nitie ok otho. Entie. Nowacho ne Yesu niya, to koro ni ang'eyo ni duto mane kwa Nyasaye, Nyasaye nomiyi. Dibedie kod yie kaka mar nyamin Lazaro. Mano koro Yesu ni antie kod yie ni duto ma in kwa Nyasaye to nomiyi. Matiende ni pod ne entie kod geno. Adwoko ne Nyasaye erokamano nikech ma ne ok en mana wuoyo to ang'e ni Roho Nyasaye mane wuoyo e iye. Makoro ni gimoro amora ma jalni japuonj nyalo kwayo Nyasaye to Nyasaye biro miye. Ang'e ni mano ne ok en dhano adhana mane lose kuome. Ang'e ni nitie teko mane oa e polo malo mane owuok kuom nyamin Lazaro. Mokone japuonj ni ang'e ni gimoro amora mibiro kwa Nyasaye. Ang'o miparo ni tek? Ma ok dikwa Nyasaye matimre. En ang'o? Ang'eyo. Ang'eyo. Koro ni duto ma nikwa Nyasaye, Nyasaye nomiyi. Yesu nowachone ni omeru nochier. Maritha nowachone niya, ang'eyo ni nochier e chieng' giko. Yesu nowacho ni an e chier kendo an e ngima. Ng'ama yie kuoma kata otho nodok mangima. Chunyi osetho. Ng'eni nyalo tho gi chunyi ma iye to pod ingima pod iwuotho. Chunyi nyalo tho. Emomiyo ng'ato nyalo wacho ni ah an kata kuma adhi nawinjo ka chunya osetho. Chunyi ma iye nyalo tho. To ringri to pod ngima, pod tiyo, pod wuotho, pod dwaro. To chunyi ma iye to tho. Nikech gik mikale, kuonde misekale, matek kaachiel kod pek misekale e kit ngimani, nyalo miyo chunyi tho. Mibed ka ionge kod geno moro amora e kit piny ka. To Muma wacho ni ng'ato ang'ata moyie kuoma kata kosetho to nodok mangima. Bende ng'eni nyalo yie kuom Yesu ma chunyi motho cha duog bed gi kod ngima machak bobni kendo ma gik mane dwaro ka mane geno ka mane geno e kit ngimani mane nitie kod dwaro e kit ngimani mondo otimreni chak otimre kuomi kendo nikech chunyi chier. Lazaro noyie kuom Yesu. Yesu nokoro ng'ama oyie kuoma kata otho to nobed mangima. Lazaro noyie kuom Yesu. Omiyo kama ne wacho notho cha nongima. Emomiyo achako koni Lazaro ne ngima ne ok otho. Nonindo. Kata otho nodok mangima. Kendo ng'at mangima koyie kuoma ok notho nyaka chieng'. Mano en wach mane? Matiende kiyie kuom Yesu kama ingimani ok initho. Ka ji dhi iki ka bur ma giywak gigo nduru, giparo ni tho, kare in inindo aninda. Nikech irito chieng' chier, eka nene ni kare intie. Duong' kod pak odog ne polo malo. Yesu nopenjo iyie ma? Nowachone niya, Ee Ruoth, aseyie ni in e Kristo Wuod Nyasaye mabiro e piny. Kane oluongo nyamin moro ni Yesu osebiro. Ka Yesu noneno koywak kendo Matindo 33 ka Yesu noneno koywak kendo jo-Yahudi manobiro kode bende ne giywak. Mirima nomake kendo noneno lit mi nowacho ni ukete kanye? Yesu nokopenjo kuma oike. Nikech Lazaro nok otho. Ng'ama otho ema iyiko. Yesu kuom Yesu wuon nong'eyo ni Lazaro pok otho, Lazaro ngima. Onindo. Dhano to nong'eyo ni Lazaro osetho moike kacha. To Yesu to penjogi ni ukete kanye? Ok openjo kanye uketo ringre kanye. Ooyo, ukete kanye? Mano e gima mowacho. Mowacho ni ukete kanye? Ok openjo ni uketo ringrene. Nikech ng'ama otho miketo ringrene. Lazaro ne ngima. Nonindo. Yesu openjo ni ukete kanye? Ng'ama nindo miketo kamoro. Ng'ama otho iyiko. Joka neno giko Lazaro, ka Lazaro ok oiki. Yesu nene kapod ongima, okete kamoro yweyo. Mi nowacho ni, ukete kanye? Ne giwacho ni, Ruoth, bi ine. Pi wang' Yesu nochwer. Eka jo-Yahudi nowacho niya, Neuru kaka yande ohere. 38 wacho niya, Yesu nowacho niya, 39, goluru kidi oko. Jo Nyasaye dako ni nitie kidi mosetiel kuomi moseiki to kare pod ikia, pod ingima to kare ji to oseiki. Mokaw kidi motiel kuomi mondo mi kik ichier. Jogo nokawo kidi moketo e dho bur mondo mi kik Lazaro chier nikech ne gisebedo ka gionge kod geno moro amora ni Lazaro gibiro chako neno kendo. Koro gikawo kidi ma iketo e dho bur nikech ng'ano osetho. Odhi kabisa. In bende nitie ji mose weyi moseketi oko, oseketi kaka gimoro ma onge. Oseketi lwet nono. Ma giwacho ni ng'ane ka ng'ane, ng'ane nyar ng'ane, macha to oserumo, wasetieke. Mwasekawo kidi mwakete e dho bure, oserumo, osedhi. To kare ka intie kod Yesu, dhano nyalo paro ni gisetieki, to kare pod ingima. Dhano nyalo paro ni iserumo, to kare pod intie. Nikech kidi mane iketo e dho bur ne ok en kidi ming'ielo gi ng'ato achiel, ne en kidi maduong' ma ok nyal ng'iele, kata kichiero ok inyal ng'iele kendi iwuon. Omiyo Yesu nowachonegi nang'o? Yesu nowachonegi niya, goluru kidi oko. Maritha nyamin jal manotho nowachone niya, tinde ong'we ruoth nikech osetieko ndalo ang'wen. Bende ing'eyo ni kit ngimani nyalo bedo ka dung' ne jomoko kendo ng'we kama isechope sani koro ing'we ma ng'ato ang'ata dwa mondo obed machiegni kodi. Onge ng'ato manyalo gombo mondo obed machiegni kodi nikech ing'ama osebedo ka dung' mang'we. Ng'ato achiel kende manyalo pari kendo manyalo bedo kodi iluongo ni Yesu wuod Nyasaye. Ng'we mari no Yesu ok bi neno. Ji nyalo dino umgi. Ji nyalo loko wang'gi. Ok gidwa ni mondo gineni. Ji nyalo witi ma pachi ok pari ni kata ng'ane nitie. Kata ka nitie wach moro e dala, in iweyi oko, ok neni ka ng'ama dhano. Giwacho ni ng'ane no to werigo, mano to en ketni oseng'ado oko. Ok en ng'at mabiro konyowa ka. Paro moro ma ng'ato nyalo pari go onge. Anyuola ni ok nyal pari, jodala ok nyal pari, oganda ni ok nyal pari, wede ni ok nyal pari, osiepe oseweyi mojwang'i. Idum kendo ing'we. Nitie ng'ato achiel kende manyalo pari seche machalo kamago. En Yesu wuod Nyasaye kende manyalo pari seche machalo kamago. Nyaka jo nyaka nyithindu, nyaka jonyuolni nyalo jwang'i. Nyimine Lazaro kaachiel kod osiepene ganyuolane nowacho ni sani to koro ong'we. Ruoth sani ong'we. Nying mar Lazaro koro gikia. Ging'eyo jal motho ma koro ng'we. Koro ok en Lazaro. Ong'we. Ma ji jwang'i, ma weyi, ma witi, keti oseng'ad oko. Ok iromo. Kama ji donje, in ok onego idonj. Kama ji luongore mondo ging'adie paro, in ok nyal luongi. Nikech oseng'ad keti oko. Dhano nyalo ng'ado keti oko. Osiepe nyalo ng'ado keti oko. Pinyni nyalo ng'ado keti oko. Anyuolani nyalo ng'ado keti oko. To ok ne tho kata ni ng'ade. Ing'ado ng'ada keti oko nikech nitie chunje lag chunje makedo kodi mamiyo ji ok dwari. Ji neni ka ng'ama onge. Kari ne gisegoyo bura ma giwacho ni en oonge. Paro moro amora mari onge. Giwacho ni ng'ane ka ng'ane wasetieko. Maja wacho ni oserumo. Wasetieko. Muma wacho ni Muma wacho ni nikech osetieko ndalo ang'wen, Yesu nowacho niya, ok awachoni, ok awachoni ni kiyie nine duong' mar Nyasaye. Eka ne gigolo kidi oko. Kendo Yesu noting'o wang'e malo mowacho niya, Wuora, agoyoni erokamano nikech isewinja. Agoyoni erokamano nikech isewinja. An ang'eyo ni iwinja ndalo duto, to awacho mano nikech ogandani mochung'. Yesu nowacho kamano nikech et nong'eyo gima dhi timore. Noseng'eyo kata kapok Lazaro otho. To koro nobiro mondo mi ogandani one duong' mar Jehova. Ema dakoni kawuono ni kama oseng'ate keti mowiti okono. Adwaro mondo ing'e ni duong' mar Jehova nyalo lwar kuomi ma ji duog ne Nyasaye kuomi mane gimoro maber kuomi ng'ama nosewite ing'ama nosekuong' ing'ama ji ojaro ing'ama nosewe mojwang' duong' mar Nyasaye kolwar kuomi nyaka iduog ichak ibed dhano kendo e kind oganda ma ji chak pari ni kare ng'ane ka ng'ane kare ne nitie ga kare ongima ga to chuch gi kure nikech duong' mar Nyasaye odonjo kuome. Muma wacho ni gitwe Lazaro notweye gi lewni kikete e bur. Yesu nokon Lazaro, Lazaro. Yesu luongi kawuono, Onyango, Otieno, Odongo, Akinyi, Akoth. Yesu luongi kawuono gi nyingi. Noluongo Lazaro gi nying Lazaro. In be kawuono Yesu luongi nyingi. Wuog oko. Yesu nokowacho Lazaro chier, nikech nong'e Lazaro nindo. Nok ong'e ni tho. Okone wuog oko. Okoni chier. Okoni wuog oko. Wacho ni kan kan osewacho wechego nokok gi dwol maduong' ni Lazaro wuog oko. Jal motho nowuok. Muma ok wachi ni nochier. Muma wacho ni nowuok. To nowuok kotweye gi nanga mar liel e tiendene kod lwetene, kendo wang'e bende onal gi kitamba. Yesu nowacho ni gonyeuru nanga odhi. Kata kuni kawuono Yesu wacho ni mondo mi ogonyi kendo mondo mi odhi. Twech mosetweyigo, lewni mosetweyigo, obadho mosetweyigo, weche mosetweyigo, nyaka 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 ajuoke mosedhigni godo mondo mi otweyigo, mondo mi olalgo pachi, mondo mi okethgo dalani, mondo mi okethgo yoreni, mondo mi okethgo tichni, mondo okethgo ohala mari, mondo okethgo nyithindi. Twech motweyigo ma sani chier osetweyigo. Yesu wacho niya, gonyeuru, gonyeuru. Gonyeuru. Yesu nitie kod teko mar gonyi seche machalo kamagi. Owacho ni mondo mi ogonyi seche machalo kamagi. Yaye chandruok ma intie ma okel kaachiel kod lenge lang mudho mosekel kaachiel kod dhano, lwet dhano. Yesu wacho kawuono odwa gonyi kuom mago. Yesu nokoni Lazaro gonyeuru. Kendo ji neno duong' mar Nyasaye ka Lazaro no ochung' mowuok oko e bur. Dhano mondo alamie kodi seche machalo kamagi. Nyasaye dhi konyi e twech ma intie. Chunje mag mudho mosebedo ka maki, mosemiyo ok inyal bedo kod dhi nyime, mosemiyo ok inyal bedo kichung' motegno e gik mitimo. Nyathi ma nyako ok nyal kendi nikech chunje mag mudho. Ng'ama de kijana ok nyal kendo. Kaw ma to dhi, kaw ma to dhi, kaw ma to dhi. Ng'ama nokoni ni mano kit ngimani. Yie kuom Yesu kawuono. Tidhi neno ka lokruok dhi bedo e ngimane. Kendo ibiro keti kama kare. Kendo ibiro keti maler. Jok mosewito nyaka geno. Kawuono ni Nyasaye dhi duoko geno kuomi. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Walamie kodi. Nyasach kwe aduoko ne erokamano. Ne jan neno mara. Nyasaye to kama otweye, twech duto te mosetweyego, mosemake, ma ok onyal chung' kendo okete piny. Nyasach kwe. Kawuono ni alamo e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Nodhi chung' kendo dhi chier. Kendo dhi chung' malo. Kendo dhi gonye obed thuolo. Saye Nyasaye ma jaber. Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasaye Sach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. In e Nyasaye mar Meshak, Shadrach kod Abednego. Onge gima tek manyalo tami Jehova. Time maber kawuono. Aduoko ni erokamano Nyasaye nikech inyalo. Duong' kod pak odog ne polo malo Nyasach ngima. E nying Yesu ma jawar. Amen. Adwa lamo kodi kapok iyudo Yesu. Kapok iyudo Yesu, adwa ni wach kama wach Ruoth Yesu, abiro e nyimi mondo mi iwara. Kaw richona duto te, ting'wonna kendo iketa ng'ama ler. Aduoko ni erokamano nikech Nyasaye ma jaber. Konya mondo abed thuolo e nyingi maler. Amen. Adwa miyi nambana mar simu en 0722 944 623 0 7 2 2 9 4 6 2 3. To bende en e screen kanyo. Nyasach kwe mondo mi ogwedhu kendo mondo mi duong' kod pak odog ne polo malo. To Nyasaye biro timo maber kiyie kuome. Amen. Shalom. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arami.